kaonti ma Bungoma yudo sir mar yedhe mag kedo gi lwenje mag kit chwech kod omenda maromo milion 2 kowuok kuom sirkand piny Finland. Apisa mar migawo mar thieth e kaonti no mane loso kod jofwambo bang' yudo sir makamago okoni sir makamago biro konyo e kuonde chung' od bura ma Mount Elgon, Webuye kod Kandui e kinde mamoko mayudo midhiero mag lwenje mag kit chwech madongo kuom midhiero mag chano kedogo oriwo iye ma ohiu kod rocho ratich nyithindo manyiri. Hiyo project ilianza hapa Bungoma mwaka jana 2022. Ni project ya miaka 2 na inalenga kupunguza visa vya unyanyapaa wa kijinsia. Kwa leo wametuletea vifaa, wametuletea dawa, wametuletea supplies na hata zile vifaa za kutumika katika mahabara za hospitali. Za jumla dhamana ya milioni 2,800,500. Mtu yoyote ambaye ameathirika akuje mbele na ripoti hizi visa.